Mago mag siasa Jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Migori ochako chenro mar tego duond burano ka koro giketo lokruok e tend ODM kowuok e ward nyaka rang'iny mar kaunti. Jakom ODM e kaunti ma Migori Philip Makamogo wacho ni giseketo lokruok e kombe mopogore opogore ka ochakore. Jokanyo mag ODM wacho ni gidwaro wito oko jokanyo moko moyangi ni gin andhoga kata kaponi gin e lemo mag telo. Giramo ni duond bura mar ODM pod otegno kata obedo ni UDA bende jiwo mbi mare gwenge ma Nyanza. To jomoko to ng'ongruok imiye kom ka to uso kucho en motero reports kucho biro mar Ruto ka omedo wa mijingo ka ng'ata achiel wuok to wayudo ji 10 miyo ng'ama wacho ni party dok chien mano ng'ama dhi manyo mogo to ng'ama dwa dhi to dhi gi mos onge tiende ni koni ine ODM to ka Ruto biro tine mitelo ne wuoth mago jok ma wuondu gin gisedhi manyo bondegi to bende ok wagomb ni giduogi. Waseyudo listi te moa e branches wate kendo waikore mondo mi bang' juma manyien kata juma manyien mondo koro waket ofiswa mar county obed motegno. Ofiswa ne mara waonge kod chandruok kendo wageno ni ji te biro mor kod tich kaka wabiro tiyo. Moko paro ni uriri ni samoro uda odonje. Uriri tinde ka en ODM kendo wa support the leadership ma wan go. Gisani waywaye odwa mondo party obed motegno. Koro kuneno ka nitie kone gi koni nyiso ni waywe ot kendo wapango ot mondo obed maber maka wendo biro kata jodala ka donje to donje ot maber.